Ngima bende wasewito kopogore kotenore kod miluongo ni oula mabubni mamuomore kaachiel kod koth machwe makelo lal. Ineno ka nitiere ka piny owacho ogolo gimiluongo ni bedo kod chich ni nitiere kuonde moko machalo kaka Nyanza, Imbo mar Kenya, Masawa mar piny Kenya, yo wuok chieng' ma koro oganda nyaka bed akicha nikech koth gi endi osebedo kabiro kendo kelo lal mathoth. E kinde kapok koth nochako chwe, ne wan kod oro mar tweta. Kendo oro gi nomiyo ineno ka jamni ne wito awita ngimagi ma jamni tho athoya aoyaye. Kendo bende ne githo ka gisedhero ma kata ringgi ok nyal loso kado. Niuso nyaka diek 100. Inyal us diel kata mana dhiang' 500 mondo mi tere kumoro ma lum ni betiere. Koro en gima lit ahinya ni wacho ni wasego okenge malach e higni kuom higni 60 mak mana ni rito mwandu ma wantiere godo, rito ngima jowa kaka oganda, kaka piny Kenya, kata mana gwenge mathoth. Iyudo ka seche moko iyudo kidaro oganda ni beduru kuonde moko moting'ore nikech kokoth ochwe oula biro biro to dhano ok nyal winjo wach. To bende dhano nogo no mapenjo niya kama ikonwa ni mondo wadhiye no bende iselosonwa kama wanyalo dhi dak. Koro ting' pod dok ne piny owacho mondo okaw ting' mar rito joge nikech kata katiba wacho ni tich maduong' mowinjo bed ni jatend piny timo kata piny owuon en rito joge. Ka ok inyal rito jogi to kare in piny mogore e lowo. Koro mano, mano, mano e gima seche moko osekelo wedeya e kindegi ma koro oganda pod rito ni kodhni nyalo dhi nyime kod chwe kata mana kelo lal mathoth. Mak mana ni Midhiero mar koth ma kama bende wuoth inyalo neno ka en seche matin ne 24 nyaka ne romo mapek mane obagi mar piny mangima motisi ni COP28 orumo e piny mar Dubai. Ka bende inyalo paro ni nitiere kwan jo oganda e gwenge ma Homa Bay mane ywak ni seche bende koro ibago twak ma kama e wi lokruok chal kor lwasi e piny ma Dubai. Gin bende pacho kae gibago margi giwuon nikech giwacho ni thothgi nitiere kaka lokruok e chal kor lwasi osebedo mana ka kelo pek ne oganda ahinya te Afrika kae. Omiyo ne en wach ma bende koro geno nitiere ni bende inyal goye mbaka. Inyalo paro ni jatend piny Kenya William Ruto osebedo e chuny mbaka ni Walter ka bende ne piny Afrika nobago romo kae mano obagi KICC mar ng'iyo chal mar kor lwasi kaka osebedo gi lokruok. Kama en gima koro wanyalo neno gi wang'wa ka oganda maya kaluo ahinya te gwenge mag Nyanza sani koro dak e kuondego mag jot nyaka gwenge ma North Eastern Walter nyaneno ka oganda nitiere kod pek kendo pi muomo kendo oganda okia ni gitimre nade. Ing'e ni kotenore kod giluongo ni lokruok chal mar kor lwasi kaachiel kod bero lwasi, Kenya osechiwore ni en ema koro onyalo chiwo ranyisi makare nikech dwaro nitiere mar pidho kwan mag yien mathoth pacho kaendi kendo ma koro nywando kata mana okebe mag gwenge, chife, jodong gwenge kanyakla kod bad migepe mopogore opogore. Nineno ka penjo nowuok ni gin okenge mage mosego kata rang'iny mane midwa ti godo kata ngadho mage midwa ti godo mondo ne ni opidh yien moromo pacho kaendi nikech kopidh yien to koro ibiro neno ka thoth mar koth nitiere e kata mana chiemo nyalo yudore nikech chal mar kor lwasi iywayo koth mondo mi ochwe to koth wuon chiemo Lydia. Omenda nitiere mosetengi ni chenro maked kod mane. Mak mana ni to ere kaka jotelo tiyo kod omenda gi endi mondo mi gichopie giko dwaro margi. E kinde mane neno ka nolos odiochieng' moro mar holiday mar yueyo makende manonywando jotelo duto te mondo mi odhi opidh yien. Ibiro yudo ka jatelo ne nyalo tiyo kod ndek kalapapla mokodi siling 250,000 ondonyo go ng'wech odhi Kisumu, ondonyo go ng'wech odhi Mombasa, ondonyo go ng'wech odhi Wajir. Nodhi pidho yien adi? Koro penjo maduong' en niya, ere kaka jotendwa tiyo kod ogilo mwandu mantiere ma kisungu luongo ni available resources mondo Ma bende ti godo sani mar iwacho ni tin chopo- mokalo. Emiwacho ni gie seche okuot Manyaka koro chak mondo med ne mi japiny ochop ogol kare mang'eny. dwaro mantiere. Koro mano to pod iwacho ni pod en guonyo kuomwa. Mana moko kuom weche nyakono Mogajwang' ma bende geno marwa en ni dhi goyo mbaka gi jatend piny Kenya William Ruto e nyasi mar 60 higni 60 nyaka ne oganda jo Kenya chak tayo chenro maggi giwegi kendo yud loch. Ka bende wago tach Uhuru Gardens watiere ka gi Walter Nyambaga mana kaka usewinjo nyakono Mogajwang' waketo wang'wa mar ng'eyo ni wang' waketie ng'eyo kendo waketie ler kotenre gi mago mabende ji tucho kae kapok waduogo e studio Walter kapod nitiere gi wach moro. Nitiere weche to pod nitiere ka nikech ka wawuok kama wabede ni endi to yiena an awuoyi ma janjejore abiro njajora mondo achopie gate kocha chonde mondo ang'e ni to kwan oganda chalo nade to jopiny owuon to to ni kod paro mane e nyasi makendo kod mane. Samoro gin kod geno ni tok ka gia kaendi to ginyalo yudo fuong'ruok e pek mar ngima kata ngima gi nyalo lokore. Ing'e ni e kinde mag kampen ne ngima lokore kopo ni olwar ni jamna moro. Samoro jamna nyalo lwar e pawni kawuono. Koro ang' niyiena mondo andonj ng'wech achak adhi ang'i ni to oh, yor angach kocha chalo nade Lydia? Ka ang'iyudo jamna to iyukna. Eh, jamna to nyaka ang'a kopo ni entiere ma tasingoni kopo ni entiere. Koro mgajongo dong kan dakika adek kendo romo sa adek e wang'e omiyo waduoki nyaka e studio ni nyawadwa Cleophas. Kata kamano nyasi ni igeno ni ang' ne taka ne jatend piny Kenya William Ruto ma thuolo machuok kare sani igeno ni ang' nochopi alap ma Uhuru Gardens ma tayo nyasi ni mar ah, Jamhuri nyasi mar 60 nyaka ne piny Kenya yud loch. Cleophas. Aya, erokamano ahinya Lydia Okeyo. Obage e yo makare ka en kanyo kod Walter Nyambaga. Iwacho ni nyasi nochakore okinyi ma kawuono kendo untiere kar kanyo mondo mi uler ane gima gima timore kar kanyo. Nitiere band ma me, medo mana moro oganda ka gintiere kanyo alap ma Uhuru Gardens. To nyaka sani asekoni an gi welo ariyo asewinjo uh, Paro ma wendo mokwongo ne nitiere godo mano jaduong' Jacob Akach ma bende nitiere e county ma Kisumu. To koro sani atudra kod jalony e weche mag arita ma bende ong'eyo wechegi mag siasa kod historia mar piny Kenya. Ka wantiere kanyo kod Tom Nduku, ang' watudre kode e kinde mabiro. To nyaka sani nitiere okenge mopogore opogore ma bende osego koso ooyo. Mano e gima waneno kar kanyo koro Ramogi Jwang' Mano e twak mabende wantiere godo kanyo kod jofwambowa mantiere Uhuru Gardens. Ang'e nang' wayud pach jopiny bende e kinde mabiro. To sani kapod antiere kuomi uh, jaduong' uh, Jacob Akach, uh, erokamano kuom kete pod e Ramogi TV ka intiere kanyo e studio ma Kisumu. Nitie okenge mopogore opogore ma mano ka wantiere kacha e uh, wantiere kode e county ma Kisumu, mano ka wantie kanyo kod jaduong' Jacob Akach mondo mi ilernwa ne nitie okenge kata singo mane oketi to singo mane oketi go oting'o bero ngima dhano, tieko dhier, tieko tuoche, awacho ni bero chenrogo mag somo nyaka sani. Bende okengego osechopo e yo moro makare minyalo wacho ni singo mane jodongwa mane chako piny Kenya, mano kedo mager ahinya mondo piny Kenya oyud loch mare, bende gisechopo kare? Eh, jandiko gik moko osebedo marach kwaparo